elo county ma Homa Bay Atieno Otieno jatuo mokwongo mabende no yud gi tuono mar mpox no chako neno ranyisi mag tuo ne kinde mabende no timo ne olemo watne moro e karadak mashauri yako e boma ma Homa Bay ema bang'e ne otere od thieth tok kane one guonyo moko dende kod ranyisi mamoko mabende itudo kod tuono mar mpox. Jatuo machielo mabende no yango odiochieng' ma kawuono en jago majigni 44 mawuok e gwenge mag Koduogo e sub county Mandhewa kendo nyocha ne rik orango penja mar klas 12 kata KCSE e skund sekondar ma Okok. Jotuo ariyogo koro rwake ka idhi nyime gi thiedho gi. Otieno koro kwayo jodak ma Homa Bay mondo mi kik bed machiegni gi ng'ata mabende ni kod ranyisi mag tuono kamoting'o guonyo, liet mar del kanyakla kod kuot mamoko e del. Komachielo en ni Beryl Achieng' Odinga mabende en nyamin mosendo Raila Odinga owito ngimane mae oyangi kod nyamin gi Ruth Odinga kokalo kuom ote mabende ne oketo e mbui mar Facebook kacha. Mamoko ewi mano pod wabro medo mi kaka wamedo yudo mesa marwa mar kawo weche manyien. Gavana mar kaunti ma Nyamira Amos Nyaribo othicho ke apisi tok MCAs 23 kuom 31 luto mbulu mar thicho ke apisi. Gavana no itudo kod ketho mar tiyo marach kod apisi. Paro mar thicho ke apisi hinchane ochwale od bura ma Nyamira kod MCA ma Bonyamatuta Julius Matwere. MCAs 4 ne onge od bura no e kinde chenro mar luto mbulu makamano. Makmana ni negi kwayo mondo mi ne nywandgi e chenro no maikoro en okang' mar adek ma gavana no otem thichoko e apisi. Kwa dhi weche mag yiero en ni duol mar IBC oyango ni arita kwe oseridi kuonde mabende dhi bag yiero madundo chieng' tich ang'wen jumani kolose gwenge mag Mbeere North. Jatatije ka IBC Majan Hussein owacho ni gin kod geno ni ikruok moseketi ni yiero go ahinya to weche mag arita e kinde yiero kod bang' yiero ni kare kendo onge chochni mora mora mabende biro bedo. Appropriate arrangements have been put in place. There is nothing to worry. Everything is going to be okay. Ensure that there is sufficient security to enable elections to go on peacefully on the 27th of November. As we are speaking to you now, we have just had a security meeting. We have been assured that we should be able to hold elections on 27th of November under a peaceful environment. We are satisfied with what the security team has put in place for this purpose. Beneduolno lero ni gisechiwo duoko makare ne ng'ur duto mabende nchane ochwale nyime kalure kod yiero makamano. Ngire Francis Aduol en commissioner mar duol mar IBC. Candidates and everybody else was given 48 hours to lodge any complaint that they might have against another candidate. The people did do that, and we responded to those. We have a special committee called the Dispute Resolution Committee that sat and dealt with the cases that came before us within the deadline. But anything that didn't come before us within the deadline, we were unable to respond to. It is 48 hours, and then we have 10 days to deal with the complaints, and we did do so within the framework, the regulations, and the law. Komachielo en ni jadolo jadolo Nelson Omondi Juma mabende wuke kanisa mar Universal African Church of God koro kwa jotelo e pachokae mondo mi owere kod jotelo e pachokae nyato mago mabende wuke gwenge mag Nyanza mondo mi owere kod weche go mag siasa makinde ka kinde to keto maino margi e yudo thuolo mag tije ne rowere e pachokae kanyakla kod chwalo chenro mag dongruok makare ne oganda. Jadolo no koro wacho ni jotelo nego beni manyo yore mag chuogo kata gero kembe mabende nyalo nyuolo tije kata loso thuolo mag tije ne rowere e pacho kae kendo koro kwayo gi mondo mi giwere gi weche mag siasa makinde ka kinde kendo neno ni gikelo dongruok makare e pacho kae. Jolony e kaunti ma Homa Bay koro kwayo oganda mondo miyo nyakwe motelo ne yiero madundo mabendo chana bag jumani kod yiero maduong' mar higa mar 2027. Jolony go wacho ni sani nitie liet mar siasa e kaunti no ahinya te kinde rombe mag siasa kod mago mag jopiny. Kotelnegi kod jalony weche mag omenda Hesbon Omolo mabende en director mar KEMSA giwacho ni josiasa nyaka to koro witiyo kod rowere e nyayo tulo kinde ka kinde koloso kod nyakalondo
olando ni okwedo mokalo tulo manyicha ne omuoch e alwora makabunde kama bende rowere madundo mabende ochan bage kachung'od bura Magarini kotelnegi kod Sheikh Abu Katada giwacho ni weche mag Gachagua gin mago mabende nyiso ni osebedo kod luoro e yiero mabende dhi timore Magarini no, kendo wacho ni kaen kod neno moromo to nego chwal ng'ur mare e do. Sheikh Abu Katada ne olose yo machalo kama. Hivi inaonyesha ameanza kutengeza mazingara labda ya kukataa matokeo baada ya uchaguzi, na hatimaye baada ya hapo itakuwa ni vurugu itafatia. Na sisi kama viongozi wa kidini hatuwezi nyamazia jambo kama hili, kwa sababu amani twaona ni amana, na hii amana hatuwezi ona mtu anachezea ama anasababisha nchi yetu kupoteza amani na kuingia katika hofu. Ikiwa kuna kosa lolote limetokea upande wa siasa, IBC ina utaratibu wa mtu akiwa na malalamishi yake awe ni mwenye kuchukua hatua zipi. Farida Tole bende na chiele kuom jodak makono kendo en bende ne ogolo pache e yo machalo kama. Wako wanawake wangapi katika wale makamishna? Mbona hawataji? Kidole chake kinamwinukia Fahima kwa nini? Sisi tunasema alokufa maji hawati kutapatapa. Gachagua anajijua, hana confidence, hajiamini. Mimi namwambia sisi kama wapwani tumejiamini na tumejikubali na tunajua tunafanya kitu gani. Kama yeye anajua kazi za election commission ni kuwa mtu anakuwa appointed anywhere, na yule ni vice chair, ana ruhusa ya kwenda pale, anataka kuangalia uchaguzi unaendelea vipi. Ana uhakika gani aweza kutoa kama yule amehongwa? Ana kitu chochote kutuonesha kama yule amehongwa? Esechego Sharif Athman bende ne owacho ni ratiro mar jotenda IBC timo limbe e kuonde duto mabende chano bage yiero madundo mara neno ni weche duto ni kare, omiyo weche mag Gachagua mabende weche mabende Gachagua wachogo nyaka tokoro kwedi okang' mamalo. Lugha za uoga ni lugha ambazo za kuonyesha kwamba tayari amejihisi kwamba yeye ameshindwa katika huu uchaguzi. Sidhani kwamba kuna kamishina yeyote hapa katika uchaguzi huu unaoendelea yuakaa ofisini na haendi sehemu nyinginezo katika uchaguzi. Kwa nini leo awe ni Fahima tu atatajwa, na ili hali naamini ya kwamba makamishna watakana wahakikishe kwamba uchaguzi unaoendelea wa by election katika nchi hii wanahakikisha kila mahali uchaguzi uko sawa. Kwa hivyo hizi allegation ambazo hazina mwelekeo, allegation hazina misingi. Piny Kenya wito siling bilion 4 higa ka higa kalure kod njore matimore mbui. Jagoro mongirore e migawo mar arita Laktar Raymond Omolo owacho long'o mar neno ni oket arita makare ne nyithindo e skunde kanyakla kod e miechgi. Around the world, and especially in Africa, violent conflicts continue to leave children bearing the deepest scars, with their learning institutions destroyed or turned into targets of insecurity. By the end of 2024, an estimated for more than half of the global total. Sudan now faces the largest child displacement crisis in the world, with over 6.5 million children uprooted after 2 years of relentless violence. According to Save the Children, since the outbreak of war in 2023, a child has been forced to flee every 10 seconds. Magiweche mabende osir kod jatenda migawo mar somo Migoso Gamba mabende koro wacho ni sirikal oseketo kare chenro mopogore opogore mag kedo kod midhiero mabende nyithindo yudo e skunde counties mopogore opogore. We are strengthening interministerial coordination to reduce risks to learners, teachers and the school's infrastructure. We have increasingly adopted approaches that maintain school operations even during periods of localized instability, expanded psychological support in vulnerable regions, and supported teacher preparedness in crisis management. Mane mabendo kelo giko mag weche matuche koro gwenge gi elak seche gi tudri kod Ochieng' Emmanuel koromo kanyo sa 11 ne weche manyien.
Rauchiel magnengo mwandu moheo miochiko ma owaniwigi e duke mag Naivas. Nyiew mwandu, tim shopping e bad Naivas mora man machiegni kodi. Kata bende inyalo nyiepo e yor mbui ma en naivas.co.ke. Yud fungruok makende e kinde mar Kikwetu Black November season mana kod Naivas. Chik iti chendo mar kogwen kod an VOJ. Ang'isi mathoth. Naivas saves you money. Weche tuke e Radio Ramogi. E weche mag tuke en ni kanyono mibirogo e tugo mar dabi mar Gor Mahia gi FC Leopards pod ok oyangore. Kaluwore gi Ronald Ngala ma en jata tije mochun weche mag tayo tije klab nero mar Gor Mahia, riwruok matayo tuke mag adhula FKF nowacho ni pod giloso gi jogo matayo chenro mar World 8. Shikilia mkono makocha ni wazazi, hiyo ni kitu moja yenye sisi tufurahia kati kwa hapa pamoja. Jatugo nero majegni 37 nyaka sani owacho ni pod en gi geno matiyo maber mokalo mar medo chung'ne Kenya e tuke maoko. Bonfas ni boxer, Bonfas ni polisi, Bonfas ni mimi tu ambaye nacheza boxing na nataka kushukuru boxing kwa kuwa boxing imefanya mpaka at least nimejulikana kupitia kwenye Mwenyezi Mungu mpaka na bidii, kwa sababu bila discipline singefika mahali nimefika. Komachielo bende en manager mar Barcelona Hansi Flick owacho ni Marcus Rashford osechango kendo nyalo duogo e tugo ma kawuono kama Barcelona dhi gocho gi tim mar Chelsea. Ncheno bedo oko chieng' Jumamos mokalo e loch mar gonde 4-0 mane gilogo tim mar Athletic Bilbao kendo kawuono ni Solo Salimia Sami Junior Uliachako wina Samawero jatelo Koliso wino papa Jaka kwan binjaye Uliachako wina Samawero jatelo Koliso wino papa Jaka kwan binjaye Masela putibe Nipiga chengilie Usalume gowino Yakwara na mkoudo Imasela putibe Nipiga chengilie Koliso wino papa Nichako somo yugis Ringa seko bende Imaselo mbalaria Kusomo yugis Ringa seko bende Imaseno mbalaria Switzerland time masters Idiyo Singapore bende Koni some PhD Kidogo Kenya pacho Switzerland time masters Idiyo Singapore bende Koni some PhD Kidogo Kenya pacho Nairobi malaria Sani ponjo kanyo Mitino yego dite Okego ya moya ye Nairobi malaria Sani ponjo kanyo Mitino yego dite Okego ya moya ye Bara usiponya vokalwanya Koda Joshua Oneng Eriko wino bende Owagi George Gibara usiponya vokalwanya Koda Joshua Oneng Eriko wino bende Chaudi emanya kanyada Yathigire cholomoga Mama Allen Odur Cholomoga, Mama Allen Odur, Yesai Modogu. John Wandago, Salimia Papa Richi, pamoja na Ken, Hiki Nyosi. Chris Umondi, Wodalego.
John Maenga Jasuba amekusalimia. Chairman Sami Obudu, Chris Omondi Odaleko, Dr. Collins Oduor Chakakwany, rafiki ya Nancy Masharia, salimia Vincent Ochola pamoja na Paruos kutoka Pokot, pamoja na Enoch Omare kutoka Kisii. Olili Soja, salimia Ane Sodae kutoka Ghana. Onyasho Jimbe, salimia Omiro Kachonyo, Odu Kenya Pacho.